Riwruog jogo ma waro geche kowuok e pinje maoko ka Import Association of Kenya okwedo paro mar chik manyien madwa keto chik e geche manyalo donjo e pacho ka kowuok oko. Giwacho ni mae dhi rocho chenro mag ohala kendo duoko chien kwan jotich e sekta mar uso geche. Kane oloso Mombasa e romo mar kawo pach jopiny ewi paro mar chik manyien, jakom riwruogno Peter Otieno koni kaunti ma Mombasa ema dhi yudo lal mapek kokadho chikno nimar ogeto duoko chien kwan jotich manie sectors kaachiel kod yards ma bende iyie geche kogowo Mombasa. Komachielo, riwruog jogo maloso geche pacho ka Kenya Association of Manufacturers to osiro lwedo paro mar chikno. The local assembling, which customers will not have choices, then it will mean they have to buy what is available in the market. And the prices will be very high. Then it means we are going back to those days whereby we were having